Mago mag Madaraka kanyakla kod menyo ni gigo eko mabende timore mano e kaunti nero ma Homa Bay, boma ma Homa Bay pod dhi mana nyime. Ka bende mago duto waiko ni odiochieng' ma kiny duto te wantiere mana e alapno chakre nyasi no chaki nyaka giko mare. Machiegni weche manyien magi mago imore iluonga ni Jael Lieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Par bende ni wadhi bedo bang'e kanyero koda twak marwa mano ma ngeso ka ngeso mar mine wacho. Kopogore kanyero en ni gi sani nyasi noero mar 62 mano mar Madaraka oikore kendo kiny ayanga otimore e boma noero mano ma Homa Bay, kuma bende ikruok ma ka kod kacha oseketi. Mondo wang'e mathoth ewi ikruogego eko ma bende oseketi, wantiere koda jafwambo marwa George Bati, mano kanyero George Bati kantiere e stadium noero mano mar Raila Odinga mantiere e chuny boma ma Homa Bay. Bati, awinjo na apeyni nitiere moko molor, nitiere kuonde moko ma jopiny ok owinjo bed ni dhiye, ka bende stadium noero iyawe kogwen koso oseyawe nyaka sani jopiny donjo? Erokamano Jael, iwacho ni ikruok mogik koro itimo. King'iyo chien kata e konde mopogore opogore gi e kindeni, adieri makende en ni giko mag ikruok ema koro ochopo. Imulo mana ma odong' matin kama oting'o muono kombe ka ikete nying welo mowinjo bed ni kiny chopo e alworani kaachiel kod jotelo midewo. Ipenjo ka opo ni kuonde ma ji donje oyaw gi thuoloni. Kar saa 9 mar midhiambo, apisa mag arita ma ochung' ne arita e alworani ne onyiso jopiny ni mondo gidhi giywe mondo kaber to ang' gimond kogwen mar chopo kendo giyud kuonde bet e alap ma Raila Odinga Stadium e bomani ma Homa Bay e kinde ma giikore ne nyasi mar Madaraka mar 62. Oganda kaka nogol ni mondo odhi oywe nyaka saa 1:30 mar odhiambo ma kawuono. Dhorangeye ne pod jopiny luorore kar giparo ni dipo ka chuny apisa mag obila ogonyore mondo oyienegi gidonj ei alap ka gibed abeda ka giwacho ni gin giyie kata bedo mana giyie nindo bedo. Wira ni kiny gokinyi giyud kuonde mag bet mondo gin bende gichuo e wang'gi kaka idhialo nyasi mar Madaraka mar 62. Kata kamano gi kindeni gionge. Jomodong' ka gin apisa mag obila maketo arita kaachiel kod jogo mamedo duso kuonde mag bet koting'o kuonde mag bet mag jotelo midewo kaachiel kod rangeye midonjo godo ma oketie otembni mantiere kod bandera kata otembni mani kod rangi mar bandera mar piny Kenya manyiso ni adieri en nyasi mar piny Kenya. King'iyo kuondego apisa mag obila koting'o obila mapile, obila mag kanga, obila mag majoni kaachiel kod apisa mamoko bende nitiere morwako lep obila, nitiere morwako lep nyadala, gin duto gintiere ka kendo giluorore mar neno ni chenro duto oket kare ahinya mondo mi oket okenge mong'ith mabiro geng'o rochruok moro amora mar arita manyalo neno e alap ma Raila Odinga Stadium e bomani ma Homa Bay. Jael, king'iyo alap ma kawuono wantiere ni en alap mantiere kod nyalo mar ting'o ji ma ok tin ne 10,000. Kata kamano, geno nitiere ni samoro oganda nyalo donjo ka mohingo 10,000 no kendo ibiro migi thuolo mar bedo kata e kuonde ma opidhie lum ma igoye mpira mondo giyud thuolo mar neno kaka chenro mar Madaraka Day biro dhi nyime. To bende ok mana mano kende, oket kaendi wang' jowi madongo ma oganda ma samoro dipo ni obet gi chien mok nyal neno ka jatend piny kaachiel kod welo mamoko chiwo twak ayanga, to kod jogo ma bende biro pangore kaka moting'o jolweny kaachiel kod apisa mamoko mag arita, wer ma ibiro chwal kaendi, joma ok bi bedo machiegni kodgi oket kaendi wang' jowi mabiro ng'ong'onegi wechegi mondo ginegi machiegni kodgi mana ka joma obet kanyo ma wechegi wuokie. Jael, nyaka gie sani weche omed ket kaendi kendo wageno ni bang' thuolo machuok kende ibiro chak gol chik mondo ng'ato ang'ata manie alap ka ma ok en apisa mar arita kaachiel kod jogo momi ting' mar neno ni oketo okenge mag keto lai mopuch kendo mong'ith ne nyasi mar Madaraka makiny ibiro nyise mondo mi odhi oywe nyaka chop sama koro ang' ne yaw alabni ka ochopo kogwen makiny. Ka owach ni gimoro kar saa 10 mar okinyi owinjo bed ni ang' oseyaw ka mondo jopiny ochak yudo thuolo mar donjo ka ipangogi kod okenge mowinjo bed ni giluwo ka oting'o rangeye e kind rangeye 8 manitiere ka ibiro nyisgi ma gibiro tiyo godo mondo chenro odhi mong'ith. Jael, ok ang'e ni in gi penjo moro amora kopogore kod mago. Abati, en mana wang'wa ma bende koro waketo mana kanyo. Ang'e ni inti akia ni isemako kar bet, idhi nindo kanyo koso ibende inena kaka jopiny. Gima ang'eyo ni en ikruok ma bende imedo mana keto. Erokamano Jael, sironyo mako oganda e yo ma opogore opogore. Wan ka wabiro nindo bedo mak mana ni gima nyaka wane ni nyakwar Ramogi Ajwang' oyudo ler duto mabiro wuok e alap ma Raila Odinga Stadium e bomani ma Homa Bay. Mano e singo marwa kendo mano ema wageno ni wabiro timo nikech wan ka wayie nindo bedo mondo nyakwar Ramogi ong'e gima timore. Erokamano ahinya, mano Kanyero George Bati. Jomoko bende ne gombo ng'eyo ni to oko mar stadium mano Kanyero boma ma Homa Bay. Wang'e ni bok en boma maduong' ahinya to chalo ni thoth jo Kenya odhi kono ero. Oko kocha cha chalo nade? Jael ok odich. Adieri king'iyo kata mana kwan pikipiki ma gin joriembo mag boda boda manitiere, kit nyamburko maringo macherore masuore e chuny boma ma Homa Bay ka gin kwan mamalo ahinya. Kamoro amora midhiye ibiro yudo nyamburko ma tiendgi dongo ma bende kitgi nyiso chia mag welo ma odonjo e bomani ma Homa Bay. Koro king'iyo chuny boma odich, apeyni odich, ji cherore kendo kata mana nindo inyalo saga asaya joma di bed ni nyalo gombo nindo nikech gima ni ka en nyadhi, chia, mor, ilo, sironyo emokwako thoth oganda ma samoro inyalo romo godo kata kitudori godo kata kopo ni ikawo thuoloni moro mar cherori kipenjogi to ging'isi ni yawa asego rieny telo ber wameduru keto kwe. Magi moko kuom weche ma iwinjo ka jopiny manitiere e alworani wacho. Chuny maduong' ahinya bende en ni gin gi mor nikech chenro mag dongruok magi mag ohala bende iyudo ka tuomore ka kod kacha kendo jo ma inyiepo medore, ma nyiso ni dongruok mar kata mana luorruok mar omenda e chuny boma ma Homa Bay ka bende omedo idho malo. Jael, en mana mor ka iwinjo weche miwacho, gin weche manyiso geno kaachiel kod nyadhi ma ikelo kod Madaraka Day ma 62 ma idhialo odiechieng' makiny e lap mar Raila Odinga Stadium ka. Erokamano ahinya George Bati, wabiro bedo mana kodi kendo odiechieng' makiny kuma bende ang'eyo ni ibo leronwa matut weche ma bende dhi nyime e alapno kanyakla kod nyasi makamano. Mano Kanyero biro bedo Kanyero George Bati kanyakla kod jafwambo moro ma